Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo koro wacho ni deko ma obila deko godo e kawo ndawa mar chik ne achije matimo maundu mag nek en achiel kuom gigo ma koro medo nyayo timbe mag negruok ma sani medo jimbore e gwenge ma pacho ka. Millie wacho ni obila kod bad migao mar doho nyaka otim mapiyo maneno ni achije mag nek oter e doho kendo yalogi matwegi ka oyudgi kod ketho. Bende okwedo nek e yor pala mano obedo e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay e odira mokalo ma thothgi okel kaluwore gi gwandruok e weche mag hera. Masira omakowa. Suba South ne onege ji ariyo. Suba North onege ji ariyo. Suba North onege nyako moro mawego. Kendo noneg ng'ato be ogongo tir ka. Ma jo gin jok mang'eyo kabisa. To kiyudo ni cases bilago ng'eny gi ni mar akia ni ji laro mon, kia laro nyiri matindo nyithi skul. Mokwongo gimitimo gi nyathi skul akia. Nikech chik ok oyieni. To adwa mana ni mondo akwa jothurwa ni wan kaka oganda nok wang'iyo gi neko gi chwero remo. Kuma tinde wayude mayot mar chwero remo ni akia noa kanye. Akwayo jodongo gi jokanisa mondo walok e kitwa nikech kiyudo ni kanisa ema ng'ato donjo nege nyaka ng'ato e kanisa. Tiende ni onge gima sani waluoro. Kato gik ma be ji ndiko e social media miyo wa normalize gik maricho. Ng'ato wacho awacha ni to ka ng'ato otugo koda tanego. Tikia ni ng'ato to tugo atugo ok owach adieri. Weuru kawo gik musomo e mbui nukaw ni gin gik madieri. Akwayo polis mondo okawe hatua motegno kuom jogo matimo maricho. Ruodhi moko abich nondhi kendo olalgo gi jonjore moko ma chich ne gin kweth njore mag Al-Shabaab e gweng' ma Elwak kendo chomo kodgi alwora ma Lafey e kaunti ma Mandera. Ma oyangi gi jawach e lo